Riwruog nurses kaachiel gi nyamreche makonyo mine mayach e pachoka okwedo mager paro manogol gi riwruog governors ma pachoka kotelnegi kod gavana ma Tharaka Nithi Muthomi Njuki e chiwo omenda mokwongo ma jotije matiyo e bwo UHC kapok ondikgi e yo mongirore. Ka giwuoyo e boma ma Nairobi, gikwedo mager parono ma giwacho ni mano biro rocho paro mar ndikogi e yo mongirore, chenro ma jatend migawo mar thieth nosepuodho kendo biro dhi nyime, ka giwacho ni ok gibi ling' aling'a ka chenro ni irocho. We also note that the Ministry of Health, together with the Council of Governors, completed a verification exercise last week. And therefore, the statement by the Cabinet Secretary for Health, Honorable Aden Duale, that these staff were due for conversion from 1st of September 2017 into permanent and pensionable is welcome, is supported, and that is the correct way and that's the legal way. We know that some of the council governors have been in the forefront opposing any progress that's being made to convert UHC staff into permanent and pensionable. And these notorious counties are Tharaka Nithi, Trans Nzoia, Kiambu, and Kirinyaga. We do not understand what these counties want. From where we sit, we believe that this county government are spearheading a system where they want to shortchange UHC staff and employ their relatives, employ their girlfriends, employ their boyfriends. We are not going to allow this to happen. Muthomi Njuki, tunasema hii si mambo ya kisiasa. Usiingize siasa kwa haki zetu kama wauguzi. Sisi wauguzi tunapinga tena kwa ukali, tukisema haitafika pahali sasa ikue ulikuwa unahusishwa na ulikuwa unajua kila kitu na kwa utaratibu vile mambo yanaenda. Imefika pahali sasa wewe umechukua jukumu ya kuweka fedha mbele badala ya kuangalia kazi ambapo itafanyika Kenya. Umeona rais akisema anataka kuona kazi inafanyika Kenya. Wewe uko hapo unataka kuona hizo pesa. Hizo pesa zilitengwa, zilitafutwa zikatengwa, ikasemekana ya kuwa wafanyakazi hizi pesa zitakuwa kwa, itafanyika kwa muda huu ambao ni 6.2. Health Committee hata ikakaa chini na ikapitisha na ikatafuta hizi pesa kwa wizara tofauti tofauti.